Odiochieng' ma piny ngima dhialo odiochieng' wuoro, nyithindo makie paro ngima mane gidago kod jonyuolgi kapod ngima kendo kuyo mako chunygi ka giparo ni jonyuol ok noduog kendo. Reagan Adera ma en kich Mangoga miyowa sigande kaka nowito jonyuol mage kapod otin kendo kaka nergi nomako bade bang'e tho jonyuolne kendo nobedo ne wuoro manorese e lwet midhiero momiyo obedo dhano. Tarik 20 dwe mar abich en odiochieng' mar Reagan Adera hingo e odiochienge mar nyuol. Odiochieng' mang'eny oganda hingo bedo e gimor kod ilo mar medo higa kendo bedo kod ngima. Kata kamano, e ngima Reagan Adera, ma bende en odiochieng' manowito e wuon mare. You see, my birthday is always 20th of May. And my dad also died on that exact date. Koro each and every year I must remember, when I'm celebrating my birthday, my chieng' on father na be otho. Kaka tamin mare mane oparo ni nyalo kawo kar wuon mare bende ne onindo ma odong' kich Mangoga. Kanyalo paro, I was there kendo nupiele dier ot kamae, and I was just next to her there. Gima misa anya the feeling that I have a mom ma at least anyalo okanyal tiyo see kaka sani ngene adak gi colleagues and my friends. Sometimes you look at the mom is calling the friends to ini gombo ni ampeka ngato gochna, but now those are just relatives. E chuny Reagan, ting' mar jonyuol e ngima nyathi onyalo pimo kod tipo mokwe machiwo yamo kod arita makende e kinde matungni oneno e ngima. Just remember ka kunyo rabuon otero chiro, then pabwa kacho niang zilija, then the other side Rabolo was there. So I'm very hardworking, and I'm also being told that be more introduce Puruma Rabolo in that area. No dwarogan nyithinde maber. Kendo ngama no accept the reality ne odong kende, and she has to take care of her kids. Kata obedo ni Reagan Adera en nyathi kich, chunye to opong' kod mor kendo en gi ilo kalure nergi nobedo wuoro e ngimane e kinde mamudho mandiwa nokwako ngimane kendo setae makare e higni duto. Nokodwaga neno nyathini ni dala because of school fee. Koro notemoga ochulo naga school fee in time. Koro like nokaka that role mar daddy fully. Is a guy makataka gocho ni kaunta, olor na dhot okudwa wijo no lor na dhot like ata chip in. Reagan lero ni nergi osepuonje tij lwedo, osesiemo ne yore makare mag dago ngima kendo osechung' kode e kinde ma oyudo midhiero ahinya to e dongo mare kod kinde mag sombe. Ka problem nitiere seche moko yudo ka jomoko nyalo act piyo, but en obiro weyo gik moko tuliza, then obiro to nyisi ni sit down, wewe pia sit down, what was the problem, then obiro solve that issue, then obiro kwaru ng'uono kanyo, then gino itaisha hivyo, then you start a new journey together. E chunye en kod mor kendo dhialo ner mare kod nyadhi kuom chung' motegno kendo kawe kaka nyathine e kinde ni duto. An gima adwa wacho, adwa goni mana erokamano kuom chung' koda since my childhood nyaka kuma chopene, from the education part, the advices, the work experience mise bedo kimia, and the encouragement. I really appreciate. E kinde ma odhi nyime kod tiegruok mare e mbalariany ma Kenyatta hike mar 4, Reagan nigi geno kod yie ni wuoro en siro motegno e ngima nyathi kendo ni kod ting' mar konyo nyathi bedo ng'ama kare. Kubiro kata obiro mana gimoro sa 10 kama kata gokinyi, the first thing mobiro kwongo ng'iyo en dhoge na kadhi nade, roya cha isemiyo pi, rombe na ka, diege na kadhi nade. Koro from that away, en seche moko yudo ka weche tek tineno ka ogolo achiel odhi ouso, maybe ochulo nigo school fee. You see? Koro ngene mano bi puonji ni kumbe this chia thing is very important. Makata kibedo ng'ama duong' imbe koro iwacho ni naneno ka ne weche tek, fadhena nogolo chia moro kodhi ouso. Koro from that imbe nyalo bedo chako bedo japith. Kaluwore kod ting' makare ma min gi nokawo bang' tho mar wuon mare, Reagan ojiwo mine ma okawo ting' mar wuoro mondo gimed chung' motegno kendo gichiw sir makare ne nyithindgi. Mine ma play role mar wuone
adaka thuolo ni makende be gonu erokamano kuom stepping up to support nyithindo in different capacities. Mara en goyo nu erokamano and to wish you happy Father's Day. Because I can feel you guys. I can feel you utimo tich matek kabisa. Ne wone duto, magin jonyuol kod magin jorit, umed chung motegno. Wadhialo. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi.